Alhamisi kar chung'od bura ma Kimilili e kaunti ma Bungoma tok jodak e gwengego yudo ringre mane en jaod bura machon ma kono Mark Barasa to kane olal jumbe ariyo mokalo. Kaluwore gi anyuola ne Barasa mane en jaod bura machon ma Bungoma East ne olal kendo anyuola ne chich ni onyalo bedo ni olalo paro kaluwore kod hike ma oseniang'. Kata kamano buok noduogo makogi tok yudo ringrene ka owiti e dalane ka bende en gi hinyruok ma ichich ni ne onege. Familia mare wacho ni moko kuom bath ringrene moting'o wengene, lewe kaachiel kod lwete ma koracham noyud ka onge. Gidwaro mondo tim nonro mar yango adieri ewi tho mar mane en jaod burano. Ringre okan e kar kano jogo ma otho ma Cherangany Nursing Home. Alitoka hapa mwezi wa 10 tarehe 29 akienda kutembelea boma lake kubwa la Skimu Ndalu, na alipokaa huko tarehe 16 ati alitoka huko Ndalu akikuja Chesamisi na hakufika. Tulipata habari ya kwamba mzee amepatikana na amewawa na amekufa kifo kama kinyama. Tumepoteza mtu wa maana sana kwa familia. Yeye si kwa familia peke yake, yeye ni mtu wa watu wote. Erokamano nyakora mogi kuom medo ketera mogi TV weche manyien mag ang'ich welo dhiambo ma kawuono. En mor mara ni pode in koda kendo bende igolona pachi kotende gi weche manyien ma wakelo ni odhiambo ma kawuono mar tich ang'wen. Kanno ka ng'ato wacho ni pesa ni Kisumu kendo nder